Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochunga akara e wach madhi nyime kod bet e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jumachiel bang' kane olieko chenro mar donjo e riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero mar 2027, Kalonzo kawuono loko chung' mare kendo ramo ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler Kalonzo bende orem kwedo weche mag tiyo kanyakla kod jalup jatend piny machon na Rigathi Gachagua. Ogaye mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka odhi nyime kod thembo ewi wach mar wuok kata dong' e riwruok mar Azimio. Ka oloso e nyasi mar miye mich mar kedo ne ratich oganda kod bedo jathek e kind jopiny, Kalonzo owacho ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio kendo kwayo joma chano wuok mondo ochak chon. We are not walking out of Azimio for sure. We are not the type to walk out of a challenge. We face it head on. There will be need for, in order to consolidate opposition in Kenya, we will work with everybody. But if others walk out, of course we can't. Our sister Mother Karua, for example, walked out. She gave notice. I don't think that DAP has given notice, or Wiper, or Jubilee. No. So, Chris, just report that nobody is walking out from this side. Mabiro jumachiel kende bang' Kalonzo kod jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa lieko chenro mar wuok e riwruok mar Azimio kendo loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027 e counties mag West Pokot kod Trans Nzoia. Girieko Kalonzo owuok tumosuo kod duond bura mar ODM ma oseyo kuom loko ohala gi remo mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2025 e yudo lemo e sirikal. And in fact, some of us who belong to the Azimio family are benefiting from the blood and the sweat of the many Kenyans who came to the streets, and the whole world stood still and took notice of the Gen Z revolt and movement. In my view, that revolution continues. Until these things are sorted out and Kenya is made to live peaceably with each other. Giduol achiel, Kalonzo kod Wamalwa ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem chulo anyuola jogo mane otho e lwet obila e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata bang' sirikal golo singo mar chulogi. And the Gen Zs who were killed, their families are still crying out for justice. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even. Ewi weche mosebedo ka fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Kalonzo orem kwedo weche makamago kendo yango ni en thuolo mar tiyo kod jatelo moro amora e pacho kae. People must be free to associate without, being insensitive. The time for hard talk is coming. Magi biro tok moko kuom jotelo machiegni kod Gachagua lieko ni Kalonzo kod Gachagua dhi tiyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.